Odhi machielo nyakoro mgajuang tarik 27 dwe no mar 12 2024 odiechieng'no mar Jumapil mogik mar dweni geno mara en ni hirio makare machiegni chenni mar oimore waikoni weche mathoth mag motuche pacho kaka en Jumapil kamato thoth josiasa thoro dhi kuonde mag lamo mano otimore odiechieng' kawuono nyakoro mgajuang ka jatend piny Kenya William Ruto nochopo e gwengo ma Uasin Gishu bene lokruok nitie kaluwore no tae kod kana utene ko jotelo moko mag ODM ataro mar kaka pile osebedo kitene mana gi jo Kenya kwanza weche no wuok mag siasa waikore mar nyisinto no chalo nade e gwengo mag Uasin Gishu ka bene jalupna beno thicha pisiri Rigathi Gachagua beno timo limbe no diro e gwengo manyiri wanyisi kaka weche no bedo kaka pile oroko pachilai mar ote machuo kariyo adek ka channel no ka bene wantiere live Facebook Ramogi TV ke imwi mar X kache gi Ramogi TV Kenya e YouTube. Duto walibati nyakora mgajuang. Tomo kuongo, wacha gi mago mami opek. Na nyenyekevu. Has a big job to do. We want to ask prayers for him. For God to give him wisdom. Jatend piny Kenya William Ruto kwayo kwe kindo oganda jo Kenya kajalopne ma othichi Rigathi Gachagua onyiso jo Kenya ni olam ni Ruto. Do you believe the president can fail to take Baba to Addis Ababa? Yeah, so before he goes, you will come to Homa Bay and he will hand us over as his children to you so that you can pray together. Jaod bura ma Homa Bay Town Peter Opondo Kaluma ulieko ni ODM biro tiyo gi William Ruto bang' Raila Odinga yudo kom mar AUC. Nek mar miyo koni oganda jo Kenya mondo ne ondikore e kito Weche Manyien Mag thieth mar SHA kaka yo neno ne giyudo thieth makare e kuonde thieth mapacho kaka nyaka sani oyango ni oganda jo maromo milion 10 yo kono manyien mar county Uasin Gishu ka omedo ji achiel mar oganda jo Kenya ne en lamo mano in Kenya William Ruto kachiel gi jotelo mamoko. Jatend tiyo thuolo mar oganda Kenya ondikre e kito Weche Manyien Mag thieth mar SHA kaka imiyo piny owacho tich mayot neno ni nonro mar oganda oyudi makare mar konyo chano chenro mag thieth ka nyaka sani owacho ni ji milion 13 osendikore chenro makamano. Kuwa vizuri ati katika Kenya kuna watu kwa sababu hawana uwezo hawawezi kutibiwa hospitalini. That is not right. Katiba ya Kenya inatulazimu kama serikali article 3 kusema pange mambo ya afya. Sasa tufikia wananchi karibu milioni 13 tayari wamejisajili. Na ukijisajili kama we ni mzee usijisajili, unajisajili na bibi yako. Ruto amedajia mar oganda bende omiotiko thuolo ma ne gitiyo ne oganda makare. Ya Kenya. And we want leader one of the people. You can make controls, you can but if there is no peace in the nation, all that can come crumbling down like nobody has ever seen. We have an opportunity to do what is right for the people of the Republic of Kenya. And we know the president is determined to change this nation for the betterment of the future generation. Ruto nyiso ikruok makare magiseketo maneno ni chenro mag puro dhi makare pachuka higa manyien koriwo koda kaya sto mar mbolea kod kothe e gwenge ma Moiben e county mwa Uasin Gishu. Kufika Disemba tutakuwa na mbolea ya msimu ujao yote katika taifa letu.
Nikiongea na nyinyi saa hizi tuko na mbolea hapa Eldoret, tuko na mbolea kule Moi's Bridge, tuko na mbolea hapa Siwa. Naambia watu wa cereals ili yayo pia tufungue nyomedo nyiso chumamu iye mare kaka ja Kristo kang mata mojosia go siasa kanisni. Don't come to church to do politics. Sisi tunaelewa mahali ya kutafuta masiasa na makura. Mahali ya kwenda kutafuta hiyo maneno. Kanisani tunakuja sababu tuko na mpango ya kwenda mbinguni. Kajonja lo jatend piny mothi chapi Rigathi Gachagua kwa Kenya mondo limne jatend piny Kenya William Ruto ngoyaure kendo yudrie koma Kenya. Gachagua manoyure lam kanisa mar Anglican ma St James Cathedral e county ma okwa kwekino ganda jo limne Kenya. Jelo amuka mutingo Karungo Thangwa kod mane en jagoro maduong' mar UDA Cleophas Malala wacho magi kinde mabura e kodhi nyime malo. To pray for President Ruto to give him wisdom to navigate the challenge affecting the Kenyan people. Our people are feeling helpless because of economic adversities, because of our taxation, systems, and the president wants us to give wisdom that Ekile Jawad Bura Peter Rikand William Ruto ogi kore mar Sirelwedo ekile lo choka Ruto mondo mana mar bedo jako mar ruok mar pinje Afrika EUC Kaluma otieko akalieko ni bang mono Raila koro biro luongo Ruto e county ma Homa Bay mondo Yanga okon piny Kenya William Ruto ni kod whom you know very well. Tunasema babako akiwa uchi, mtu atupe weke nguo juu ya huyo mtu anakuwa babako. Before he goes, you will come to and he will hand us over his children. ngata otem mar golo speaker mar od bura malo Moses Wetangula kom Savula koniwe Wetangula osebedo katimo tije e yo makare kaka jakom maduol matawo tije mag od bura mamalo kendo paro mar leo kono en paro mobam. Polo ni mago mag siasa jotelo mag siasa mawuok nyandwat mar Kenya ochung' motegno mar siro thicho oko Rigathi Gachagua apisi kowuok e county ma Tana River, Isiolo kod Marsabit. Jotelo go kone jalo jatend piny mothicho apisno oero mana deo mano ganda maya kama owuokie kendo weche ne osebedo kanyayo pogruok e kindo ganda kaka Walter Nyambagala ronoa.
Kagilose county ma Isiolo kinde nyasi mar arus mar wuode jagoro mongirore kel mar sama jotelo mawuok e gweng' mathur wuok mosuo kilo mothichiri kadhi shagwa kelo nyaka jatelo tendo mar ora endwane manyoko ni piny mothichiri shagwa wanajisahau, wanaenda huko kuropoka kama watoto, alafu wanasema nimeonewa. Mungu anapewa nafasi kubwa kuwakilisha Wakenya wote, alafu anaenda kusema sehemu yake. Gikoni Gachagua osebedo mana kapuso weche mapogo oganda kendo ero mana wacho weche mag Mount Kenya gino ma ok nyis kitelo magudo ji kanyakla. Yule alikuwa former Governor ma Marsabit Mohamed Ali kod Senator mare Okoni Gachagua kik yuagne ng'ato to ocham mana thuone kendo muonyo wechene ni mano doko jasike owuon kod dwaro mana gik madongo dhot achiel. Mimi mwenyewe kama gavana ya Marsabit siwezi kusema ati jamii moja ama tubebe moja. Mtu ambaye taifa nzima alafu kwenda ati Kenya milima, hiyo ni maneno gani? Gin kako oganda mawuok kuonde mongoro kendo matuo jatelo norem nenogi kod kony mowinjore ahinya to kane dwaro ne nitiere mag yiero mag nyakla kod kwe makende jatelo piny mise Let me tell you, and governors pia wawajibiki wafanyie wananchi kazi. Governors zetu wote 47 of them, na sisi national government tufanyie watu kazi. Wote Nyambaga, Ramogi TV. Kwa mbele nyakor mgajuang jodolo mawuok e kanisa opogore okwedo paro mar medo jotelo moyier thuolo mar bedo apisi kaka hidhiro kod Senator Manandi Samson Clergy. Kado bedo ni moko kuom giko ni medo jotelo thuolo mar bedo telo kuom higni 7 E kinde matwak mar medo jotelo moyier thuolo mar bedo e apisi gidore e pachoka, jodolo mathoth okwedo parono. Paro mar medo higni 2 e wi 5 ne jotelo moyier imedo kwedi kod jodolo. Ka jodolo kod jatelo ma jatich nyalo tiyo kata e higni 2 kende ma ok ochuno ni abiro. Wan kaka Yesu Kristo wadagi gi watamo limit ok med ok nyal medi gidwa duok yo bed 4 do bede maber to ka koro gidwa mede to mabende gisetimo malongo madang to ni gisetimo makata kitimo mache bende onge koro gidwa mede nang'o ma gidwa timo gi higni 2 ma gidwa mede higni 5 akwer wachni kendo wachni kik ng'ato pond kode parliament e yo moko winjore moko riere wachni mondo kele ne raia ta wacho ne raia ne gini kochopo ne japiny titamri kendo igono maduong'. Jodolo oumo igi piny ka giwacho ni paro mar medo higni 2 en ataro mar chik kendo ok owinjore kata matin. Ni miaka 5 na hiyo mambo inaisha. So katika katiba yetu inasema 5 years term watu wanaenda nyumbani. The time that you have been given by the constitution, it is sufficient for you to deliver to the Kenyans. This constitution was made through the participation of all of us, including yourselves. Kaginyi motegno japiny ne wacho ni sani okodeo japiny kata ka omed gi thuolo to ngima dhi medo mana ridore. Tukiomba ya kwamba mbaki tu ile miaka ambayo tulikuwa tumepatia miaka 5 na tutapunguza hiyo miaka kuja miaka 3 hata ile miaka tunawapatia miaka 5
chochote tunaona mnafanya katika mwananchi. Lakini aibu sana hata haya, na tunaomba kwamba sheria na kanuni msomee na wananchi ndio first priority. Tukiangalia preamble ya kwanza, mwananchi ndio mwenye nchi. Ikiwa wanataka kubadilika mabadilisho kikatiba, walete wananchi katika kuzungumzia hao na mabadiliko haya ya wananchi. Kata kamano e kaunti ma Migori, kanisa osiro paro ni kendo gin giwacho ni odhi keto thuolo moromo ne tiyo ne japiny. Kaka wan kaka kanisa choro mwaka 5 to odhie mwaka 7 onge richo ne, nikech kawuono ok mwaka no kende mosebed ni ochor. Gik moko duto osesudo, kendo waseno ka gik moko nyaka nengo ma gik moko koro osedhi malo. Omiyo mwaka kogole 7 5 to tere 7 onge richo ne, nikech mano be mabedho miyo jatelo tiyo maber. Jodolo bende ogolo siem ne sirikal mondo oti tich ne japiny makar siko ka giparo kaka ginyalo konyo kinde japiny. Veronica, Ramogi TV. Hero kama na rogo adhi tere rumi kwa koguma munde butere kama mandre gilwen magi manego jadek kendo weyo mamoko gi hinyruok otieno mane piny rugo kawuono. Jopiny makono koni kweth jomaundu osebedo kasandogi ka koro gidwa ni sirikal omigi arita moromo. Gikoni ma ok en thuolo mokwongo ma monj makamano timore e gweng'no ka koro tend arita nyaka keto kenge mag tieko rochruok arita kendo maka chije matudo kod timbe makamago. Wili tumeshika, kumbe walikuwa hawezi. Vile mtoto wangu alifika ndiye alikuwa wa kwanza, ndio walimkata shoka akaanguka. Sasa babake kwenda kumtetea, yeye pia akakatwa mdomo, akakatwa na mkono, akaanza mbio. Vile nilikimbia huko, nikamkuta mtoto bwana anga amekufa. Nikaangalia kabisa, nikamsongeza mahali alikuwa amekufa. Panga sasa niambia weka chini panga yako, niliweka. Niambia sasa bwana unataka kunibuia nini? Kwa mga jango bila mago kwachki choketa yanga tipo marachich maduong maitudo kod teko kendo nego jiadeke kardak ma Eastleigh e county ma Nairobi. Akoro kwa Kenya no mioko chiji no moyo gani Mohamed shi itudo kod Ramina Dirajid wale sai ya kod Nusaib Abdi nondro mago kwachki cho yango Hashim majahigni prayo kod angwen kaka dereba e school moro mayudre kardak ma Eastleigh magetimore kinde ma familia mar jiadek mano negigo ondiko dhogi ka obila. Marsia Uganda mondo mi okel tulo makamano no timore saa achiel gi dakika 15 kinyi ka polise machua beach ga achiel mamiyo no chopo e dalane gi nyamburko moko adek ka umo wengegi kokalo kuom mbui mare Boniface no ko Uganda mano yuore ng'we kinda mano bagi gi bengi mar Stanchart mondo mi oyuor gi bandera mar piny Kenya kendo ting'a ndika Masia Uganda bende no ko gi mondo mi girwak lewni mondo tema kod tend William Ruto in Kenya. Boniface nombre ne okang' makamano en mar kwedo nek mochuno ma osebedo kae timo gi obila nek matimore mana nyanto manore pacho kae kinde mokalo obag ng'anye thur kae.
Jatend duond bura mar Karua okwedo tim mar teko ganda sebedo kadhi nyime pachoka nyaka na jatend piny Kenya William Ruto donje telo. Karua koni nyaka ne kweth rawere mag Gen Z. On our youth main is now a signature modus operandi of the Ruto regime. This deaths and killings of youth is now worrying, and we demand that it stops. It has now become the signature operandi since Gen Z protest. It has resulted in lengthy tensions, like in the case of Aslam, Jamil. It does not end up with tension, it ends up with extrajudicial killing. This targeting of activists, journalists, and youth is a direct assault on our constitutions, on the right to life, principles of equality, justice, freedom. Ramogi TV Fever Doe Nyango wacho kanyo ni entiere ngonga hawendo kod min gi Judith Awino gi wuon gi Nelson Oduor. Kenya wacho ni olamne alama Nyasaye kaka Rigathi Gachagua wacho ni duoko entiere mana kuom Nyasaye kende. Erokamano ahinya brother Fever. Edith Okeyo wacho ni entie kodwa, wacho ni en osedonjo e sirikal kendo en jai. Mtoto wa mam wacho ni Githurai 44 weche gichope yo makare wuod Rongani ni kacha ka entie Nairobi. Erokamano. Monica Kumu wacho ni entie nyaka pacho Ramogi TV chope yo makare. Kaeto wacho ni Nyasaye onego par Raila Odinga yud kom mar AUC. Wacho ni oromogo kendo kod geno Raila dhiudo kom makamano entie kodwa nyaka giko okone Raila Amolo Odinga hayo na korola komno mar UC. Okoth unga wacho kacha entie Koth mano Lucy Koth entie unga gichelo Filipo huko kacha inge pachi mana bila shemo tho nyisaka kacha ni ticho Gachagua oko uponje ni onge gima duong kaka familia. Jaode ochung kode ka piny lich kode mogiko osipidi marangwe okony ka gane maundu ma osebedo kamedore. Erokamano ahinya obila. Ano mede oteno mano mar Morris Orondo kantiere gwengo ma Migori wacho ni wuoro ka ng'ama dwaro lemo ema kwayo mondo lamne ng'achielo. Kaeto wacho ni Gachagua emonjo bed ni lamo wingo te. Wacho ni jo Mount Kenya kende e jo Kenya kong'eyo ni Kenya mar oganda duto. Erokamano ahinya Morris. Ano bende Mandela Oniala mano mar Kibiri Ward wacho ni oseyore budho kaka pile gi familia ne kachiel gosiepe ne kama oting'o Huntington Okech Opiyo Kong'o Nyasino kod min gi Christine Oniala. Kaeto wacho ni Ruto owe weche mamulo jo Kenya e kanisa. Thoth weche ne gin weche ma miriambo. Wacho ni SHA odhi olose parliament. Ano bende ote mar Jakom Gideon Midega Nyakwador ka wuodo yo Mogango onyisa kacha ni en gi familia ma kama oting'o Eunice Migega, Biko, Irene, Sylvia, Masi, Talia Joy. Ye wacho ni gimoro ahinya gi chenro kendo wacho ni giwuoro ka samoro kare josiasa be nyalo ng'eyo Nyasaye nitiere kendo magi chiw chung' tegno ne gin jokristo. En chief nyisa kacha ni entie dala. Kaeto wacho ni giang kone Benson Owiti Winda. Wacho ni kinyo dwa wuotho dala ka dala. Okawo details mag joma onge mondo molo gi sirikal to dwa tudo ne gi stima dala gi ka primary. Wacho ni transformer madiedo kendo tamo johera mag Ramogi ne Ramogi TV joga poni nyalo winjo ote ma kama transformer madiedo kethore kendo mag geno marwa ni ote no dhi chopo ne jok munjo nyaka yen matin ma no imore kikidhi Inga yeke anya Homa Bay County. An gi nyithindo ariyo, an gi family maduong'. Ntie joma timo free awareness every year. Giluoro, ginyiso ji biuru, opimu
tuo aina waindi timo gini maber kabisa. Ing'eni nitie pogruok ng'ama chako gi ng'ama yudo koso, nikech wan warito nyaka iwinjo ka koro ok inyal chungo wuotho koro ing'o yudo ka tuono oselare del thiedhe bedo matek. Koro konyuru jou kiyudo konjou ma oyud nigi tuoni kik uringi, ok en tho. Erokamano. This message is brought to you by Royal Media Services. We care. Kowuok e chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en upe. Omin to koda chal mar fam. Omenyo ni weche baka nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka nyango e Ramogi. My name is John Dungu Mwangi from Subukia. I've been participating in Navieta for quite some time. I've been praying that one day luck will be on my side. I will continue playing because there are stakes there than what I thought. I want to be not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Habibi, twende Dubai na View Travel. Relax now, cruise along the Dubai Creek. Enjoy an exciting half-day city tour at the safari with a barbecue dinner. Now, treat to a shopping spree at the Dubai Mall. All these and more in 5 days, starting from $680 per person sharing. Book now and machiegni kendo nyakwar Magajwanga chenro en wadhi mbele gi weche manyien. En jagoro mungiore migawo mar somo e kinde loch Kibaki ngire Karega Mutai ong'ielo rengo. Mutai mano bedo ya pesa e kinde kana nyagare en Vice Chancellor Barbareny Makenyatta Mutai nokonyo jotend Mariany jiwo tiegruok e tij somo mathuka. Sanya ni mar makende mar Ramogi itu macho okapo
sani wan gi gima niluongo ni NHIF koro lokore iluongo ni SHA. Koro gidhi e osiptende wa mondo registration. Nikech wan gi universal health coverage kata thieth makoro ng'iyo mier duto te. Tibiro mana thiedhi nono kitimo registration. Omiyo wakwayo ni mondo gidhi e osiptende wa gimed tudore gi nyamrerewa wa ma ose map gi nyaka udi ka udi mondo ng'at ka ng'ato bed ni obedo registered gi miluongo ni SHA mabiro konyo e thieth mabiro mbele. The transition has its hiccups. Remember, we are transiting from one system to another, a very delicate and sensitive system, but for and through systems of SHA that are not turning any patient away, but we are recording that now manually. Kalore kod pek ma jotuo osebedo ka kale nyaka ne piny owacho ruch oko wach tiyo kod okumu machon ma thieth mar NHIF migawo mar thieth e kaunti ma Homa Bay osebedo ka tiyo kanyakla gi migepe mamoko ka giwuotho e kor gwenge mar miyo jopiny thieth nono maonge chudo kalore kod tuoche mosebedo ka chandogi. Wakelo thieth manono ne jo Homa Bay County. Ji obiro kar rombgi kaka uneno ni. So far nyaka sani joma osebiro ma pod medo biro bende osechopo 2,000 gi wiye. To thieth mimiyo ji en thieth mopogore opogore ka. Wan gi thieth ma general ming'iyo ng'ato kaka ituo wiyi nyaka tiendi piny. Ai wan gi thieth ma iluongo ni specific ming'iyo ni gi ka en gima bro bende wakelo treatment kod care mar cancer. No system matiyo ka they will refer to our referral hospital or other facilities. So an gadier ni gini en gima ber madhi konyo thurwa kendo gini gima nono onge pesa michule kata ndururu from registration to nyaka be dispense ge yath onge pesa mitiyo ka. Dongruoge ma osebedo ka siro chenro no wacho ni dwaro margi en kedo gi tuoche ma osebedo ka hinyo jopiny e kor gwenge kama oting'o tuo mar kansa, fistula led by working with Health Africa, who are doing the fistula screening. Fistula is a disease that we've realized people are suffering from, but be treated. So as M-Pesa Foundation, to contribute to the eradication of fistula the year 2030. Jolony mane wan godo kawuono timo matek mondo gi ne ni othiedh katarak en gima timo ne operation en gima yang'o to kendo igole kendo wang' dok maber. Ni ne wachiwo thieth mopogore opogore kaka thieth mar wang', thieth la kanisa ni kaunti ya Migori ochako chenro mar rekod jogo mantie kod kichwa ariyo maonge kod intersex kaka yo nyakwede mag Passengers Network makedo ratogo mag oganda e kaunti ma Migori. Kata kamano thoth jogi mantie kod kichwa ariyo pok owuok oko kendo wuoyo ayanga ne oganda ka otende kod kit chwechni e kind oganda nikech akweda magiyudo. Kata bed ni kit chwechni en ma inyuolo go ng'ato jokanyo mag ratogo mag oganda e kaunti ma Migori wacho ni jogo modak kod kit chwechni oseyudo akweda mathoth kendo ng'enygi opondo. Tindo pandogi ka negi nite ne ya maji medo advocacy ro tarara nego bedo kendo puonjo mondo wang'eni nyithindo makinde nyalo bedo nyithindo ailago. Koro kawuono kaka wadhi alo odiochieng' ma kawuono wakwayo society mondo oket nyithindo gi e kanyakla mondo wabed gi nyithindo gi achiel kendo mondo kik wa discriminate nyithindo ailagi. E skunde wakwayo mondo jopuonje mondo be obed gi
somo mar ng'eyo kaka ginyalo deal gi nyithindo ma kinde mondo nyithindo kik bed discriminated e school manyalo miyo chunygi tho ma giwe kata sikul. Mwese kibeb matowruogno mar World Postagers Network wach ni gikawo kang' mar tiyo machiegni kod jotend kanisni e kaunti ma Migori mar tika kweda mayudo jogo modak kod kit chwech machal kod mae. Waamua time kanisa nikech kaka magi misconceptions mang'eny mabiro gi ng'at manie agin. Koro kwakele e faith way lo elewo onyuol kama boge mag oganda kanisni ber kod magier puonjo ne nitie tiene wantiere open field but kawuono wabire yo mar kanisa mondo waket religious persons onego embrace wakelo gini ka Nyasaye mochweyo nyithindo ma kinde onego bed ni lando nyithindo ma ng'ato en hera mar Nyasaye. Koro jakoro mag biso monti saujo bando okono gan mondo kikwed jogo mo kitu cha hiyo nikech en chwech mar Nyasaye jowa moko ndi kaka nyuol mas mas kundi anointing beautiful yote anointing nature machalo ni ng'ato chal kama kanisa pe Nyasaye osewuoyogo mondo o consider their social status mondo waergi kendo mondo wachung kodgi status magintieno. George Juma, Ramogi TV, Migori. E kinde ma penj maduong' mar klas 8 gi mano mar grade 6 chan ni biro chakore chieng' makiny, jotelo mawuok e gwenge mar Itaku osebedo ka ok ni kare kaunti ma Baringo kwayo ma mar jomaundu mar charity chauche mane timo piny maduong' jomaundu nomonjo skul primary mang'ara Tuko primary school e We want to ask you the people to security during this period of examination for incidences like last year where the of Ngago was spread with. So this time around, Mr. Responder, please ensure that the sessions go on properly and uninterrupted. Naamini ya kwamba usalama imewekwa ya kutosha, na naamini ya kwamba ile usalama tumekuwa naye itaendelea na mambo ya mitihani itaendelea kwa njia nzuri. Keloni Masako Bueno, maliet makwa e jikon. Opondo Kaluma, opak Yesu, Udoma Bay. Wach moro nitiere kaendi. Utuoni okuwuoge serikal. Naona hata nikiongea Your Excellency, bado wanauliza hii watu wamekuja si Biblia perfect, lakini wale walitoka nini walipata sawa. Hiyo tumekuja. Your Excellency, thank you very much. You are giving us better than them.
better than them. Give us more because we are your prodigal sons. Aya. Sawa. Ikoni kawuonuni Duka itimo watu kiwa uchi mtu atupe au aweke nguo juu yake, huyo mtu anakuwa babako. Babako kitambaa ni rafiki ni Junet Kaluma duopondo kamoro nyaka 2027. Hao watu in 2027 watakutoa wewe kama rais. Sawa. Ochilo Mbogo wuna yako biane gipiny to giluwo kanyo. Ikoni tinde inie pinra maraluru. Koro tinde ane pinra josiasa. Emia Bagni gabana nwane pinra en aluru motegno ma kama ok odhi lal to nyiso ka en e wi sigolo kacha ni gipiny to giluwo kanyo. Nyakwar Suslia wachrech fwani moro gidore ka iwacho ni dau ne ng'a oritedo fwani to dana miluongo ni Suslia nyisa ni fwani mit kawuono udwa chame. To ang'o manotimore e kar tedo kaniendi ma ichwo kibilo fwani moko nomak ne gine aore moko turwa kono gi mumi go bende ne nitiere moko nitie mani maki aore koro ki moko bokele chiro gi budhe liel kama daw nowuok kanyo ka waya ni oma okelo daw to ni waru notieli pikos ma guch fwani notimore Papa wa Roma Moses Wetangula ikoni Kenya ni kod godi adi. Leo wanaambia huyo Kimani Chukwa. Unajua Kenya na milima miwili. Hala? Weta. Mane gi mane? Mount Kenya na Mount Elgon. Nango ya iweta. Na sisi ambao tunatoka Mount Elgon hatujawahi kuthubutu kusema sisi watu wa mlima. Bas, wadhi edo. Can you read paragraph 12 of the from him, where he says that the state board is chaired by the president, who has. So can you do it properly so that you don't have? I'm sorry, I'm not. Excuse me. Excuse me. No. Hold on. You're on. Odngadugok nyo mapek. Ngonjiru. Itungi why? If he's saying an answer, they'll stand up and say so. Weche gitek wa manyi Yesu taya jaler. Mag emasakoit kod Walter Nyambaga. This week
week kwa Citizen Duka, tumewaletea the lovely lady package from Quickmart. Sour bathing soap, 35 bob. Always sanitary towel, 189 bob. Rexona deodorant, 199 bob. Dove lotion, 499 bob. Ukinunua hizi products ukitumia Citizen Duka, utalipa only 962 bob. Meaning, utakuwa umesave 578 bob. Unangoja nini? Piga *487*5# na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, home of discount. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, when it comes to be able to change a child's life, to be able to bring like that confidence, smile, for me, is phenomenal. Some things huwa hazichange. Kama ile family recipe auntie alipewa na shush. Kama kujenga mwili na kuharibu jina. Wacha kujaza chakula kwa mdomo, hakuna mahali kinaenda. Kama kulisha our favorites kwanza. Kama kujipakulia top layer. And welcome to Pecan Arena. Na kama ladha tamu ya chakula kilichoandaliwa na Rina vegetable oil. Now, some things huwa hazichange. Rina. Scientifically and healthy gums. Choose natural. Choose chocolate. Executive committee to 18 years. So I started off, at the very bottom. See, the other day I did an interview where they said, what was your first paying job? And it was actually in a coffee shop. I could not understand how people could spend 250 shillings buying a cup of coffee. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. E piny mahera nyalo bedo gweth kata ting' mapek. Bedo ni wachwanyore, nyathi ochwanyore kodi. Yiero ma ng'ato timo kelo weche mopondo manyalo ketho gik moko duto. Nyisauru adieri sani mondo ng'e abed ka ng'eyo. Ng'at manigi ywaruok e kind joot ariyo, to nikech ang'o? Kik chak luonga ni babau, luonga ni mondi. Seche moko, manyo adiera yo kende manyalo duoko chuny ng'at makuyo. Ewi nam sema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Kenya kwa mgaji wa Ronald Kimeli Kurgat kachiri Gladys Chemutai joloch ng'we kinda mag standard marathon kata Stanchart marathon mano bagi Nairobi that no long we kinda ng'wen kodari bang Rio Daika that no long kalore. Gladys Koech no teke thuolo mokwongo e kidieny mar nus ng'we kinda kendo yombo Esther Chemutai gi Mary Jerotich. Vincent Mutai no lo e kidieny mar yawuowi kiluwe gi Kibon Obato gi Silas Kiplimo.
Gol majatugo Cole Palmer dakika mar 40 kod abiriyo nokonyo klab mar Chelsea lo klab mar Newcastle gonde ariyo kuom achiel e tuke adhula lig maduong' piny mar